Machiegni paw tuke kuma Riwruok matayo tuke mag ng'wech pachoka oyiero jotugo marom 50 kod 7 mabiro yuoro e tuke mag World Championship piny mar Hungary ka jotugogo koro biro chako ikruok margi juma manyien. James Opondo no yuoro e welo mag jotugo e alap manyayo kendo miyowa mathoth. E alap manyayo National Stadium e chuny boma ma Nairobi, riwruok mar tuke ng'wech keto ikruok ne tuke mag pinje mangima mibago tarik 19 dwe mar 8 higani e boma ma Budapest, piny mar Hungary. Wale ambao wamechaguliwa ni wale sasa wameshinda. So tunaona ya kwamba tunachagua timu ambayo iko na nguvu, timu ambayo iko juu. Yetu ni kutarajia wao, kupatia wao matarajio mazuri. Timothy Cheriot ma en jaloch ng'we mag mita 1500 nonyiso kit ng'wech maber kendo kawo thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 3 gi nyiriri 3-4. Abel Kipsang notieko thuolo mar 2 ka thuolo mar 3 nokaw gi Reynold Kipkorir maduto biro yuoro e tuke mag World Championship. I'm happy because last year I was having an injury. I came fourth in trials, but today I win the trial. So my focus now is to train well, and I hope when I'm in Budapest, I will return back the medal. Jaloch ng'we mag nus marathon Irene Kimais notieko thuolo mokwongo e ng'we mag mita 1000 bang' ringo kuom dakika 31 gi nyiriri 5-2 kendo yombo Agnes Jebet ma en jaloch ng'we mag World Cross Country Championship. Being my first World Championship, I will go and focus on more speed. I will try my best to give my best on that day. We will assist each other with my team, and we hope we will do great things there. Ng'we mag mita 5000 kidieny mar yowuowi jaloch midila mar silver ng'we mag mita 5000 e tuke mag World Athletic Championship higa mokalo Jacob Kiprop notieko thuolo mokwongo. Daniel Simiyu notieko thuolo mar 2 mbele Cornelius Kemboi. Nimelana a lot, nimejifunza mengi wa Oregon last year mwaka uliopita, na kuna vitu nakuja kufanya correction ili nilete hiyo gold. Ferdinand Omanyala bende nodhi nyime gi duoko maber e ng'we mag puth njiri ka Beatrice Chepkoech ma bende en jaloch ng'we mag Diamond League noloyo ng'we mag mita 3000 chikruok e sigingi. Jogo mane okwanye piem mane otimore kuom ndalo 2 biro timo ikruok makare kapok giwuok pacho kae ka gidhi e boma ma Budapest. Bang' bago welo mag jotugo kuom ndalo 2 gikone to riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho kae Athletics Kenya osiero jotugo mabro tingo nying Kenya e tuke mag World Athletics bibro bagi e boma ma Budapest, piny mar Hungary. James Opondo, Ramogi TV, Nyayo Stadium, Nairobi.